Machuok bang' jodak ma Kisii yuago rochruok mar arita kwe kod monj mag kuo wang' teko mosebedo ka omienre e gwenge mago mag Kisii. Obila oyango ni gitemo apedha mano mar ndhiyo rowere 15 manoyud kod gige lweny maricho ma ichich ne gitiyo godo e monj kod njore maka kod kacha. Koyango wachno, komanda mar obila bade ma Kitutu Central Kazungu Charo owacho ni apedhano ne onywando sekta Buora nyaka mag sirikal mano kelo meko makamano kendo giyango kuku mar kama ichano time njore makamago. Obila oyango ni kinde apedhano ne gido rowerego kod ojalo, pala, ludhe kod gige lweny mamoko. Tumekuwa na cases kama za mugging, watu kushikwa kwa njia na kupokonywa masimu. Tumekuwa na cases kama assaults. Tumekuwa na cases za hata wizi wa kawaida. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba nyumba hii ambayo iko nyuma yangu hapa wamejaa humo, ni wengi. Pande wa Nyakongo, Egesa, Jogoo, Daraja Mbili, hizo ni area ambazo ziko na interest nyingi sana, na wale waliokuja kwa madhumuni ya kupata mahali hawakuweka walishangaa sana, kwa sababu mkono wa sheria ulikutana nao. Tumewaweka hapa korokoroni na Jumatatu tunayepeleka mahakamani.